Imulo gimoro ne udhi ng'iyo kaka osiptende tiyo. To aneno ka ng'ato bende penjo ka ne umre uru penjna ne uru daktari kaka ute thieth inyalo losi ni mar gin matek ahinya. Lakteche magwa onge gi huruma kata jotuo tho mostly kodonjo emergency koni. Inyalo los gini nang'o? Kaso chako penjo machielo bende ni tire joma ni marach mok nyal thiedhgi nikech pok gitimo chudo. Penjna jagoro kaka inyalo los kaendi oganda wa ni matek. Mago penjo ariyo. Mokwongo wach mar lakteche gi kaka gitiyo gi jopiny mondo mi jopiny oyud thieth maber. Iwacho ni udhi ng'iyo kaka osiptende tiyo. Mana achiel kuom weche mudhi ng'iyo ni ng'ato kobiro ni dwa manyo thieth koka koro bet e bench kanyo chakre piny ru to piny imre to onge kata ng'ama osene. Trevor gino chanda kabisa to mane gima dwa loso e Kenya kae ma alamo Nyasaye ni mondo oyie alos gino nikech jowa mang'eny chandre yudo ka gidhi osiptal to osiptal onego keti yo ma jatuo nyalo luwo ma jatuo ok oyudo kendo chandruok ei osiptal. Jatuo already nigi rem. Koro wadwa lose ma kidhi kacha to iyudo thieth maber to nitie gik moko mwadhi timo nitie gik mwadhi timo ne dakteche kata mathiedho ji. Nitie kaka sani wase e wach mar Amerika ni wadhi yawo training retraining te mar ng'ata manie osiptal wadhi puonjo gi kendo mondo walok pachgi kako onego bed ni gi thiedho jatuo. Nitie kanyo ok dhi maber ma kanyo ta yie gi japiny nikech kanyo ok dhi maber. Ting'e ni an awache gi jingo nikech nyocha telo ne jok mathietho koro ang'eyo gima wacho maber. Nitie kanyo wadhi loke. Koro nitie training moro mwadwa timo miluongo ni simulation mang'iyo kaka jatuo onego thiedhi. Kata kapok ing'iyo kaka idhi yeng'o, ng'iyo kaka jatuo kende onego thiedhi. Kanyo wadhi loso maber. Aso mar ariyo en osiptendewa kaka nigi gik moko ma ginyalo rango go ji kaka laboratory kata x-ray. Mago bende wadhi medo. Kendo kanyo to openjo maber to mane achiel kuom gima wandiko kanyo nwadhi timo. Nitie ng'ama penjo ni penj na daktari ni to jo UHC issue cha pok ondik gi permanent kaka ne giwacho. Wach no dhi molal. Jowa wach no dhi molal nadi. En emo dhi molal nikech koro chamo pesa mang'eny. Ng'ano nopognwa mar Christmas. Jogo wasechulo pesa mang'eny kabisa. Jo UHC. Wachulo gi on permanent and pensionable. Penje sani gochne kopono ko cham ka pesa ne ok olokre September. Kamare pok olokre September kar ok en UHC. Nikech nyocha medo gi salary double. Kora chulo gi permanent and pensionable kaka SRC. Lakini ang'e gima wacho ni contract ne onego bed ni loko. Koro ing'e ni contract ne cha onego bed ni County Public Service Board loke ni permanent and pensionable. Mano ok tij Oluga, mano koro tij county. To kiny wan gi meeting, gokinyi kabisa wan gi meeting, president oluongo governors te ma wach no idhi wach. Higni 5 gi chenro ma koro nudho winjoru